Opakruoth Nyikora Mugiro kama na nyakum ketera Mugi TV kana no kanya sayo yeno chaka chope chenro maro imore sani saa 3 kaunti ka gi Wilson Ochuka jakabuoch ko beta bange buch jopiny obro gomba ka gi welo modhi alo ndebo Jared Okello men jaod bura manyando to gi Willis Otieno men okil ntiere wach mar NGCDF makelo chochni mokwongo jatend migao mar omenda John Mbadi ne ni od bura kawuono kendo nowacho ni bilion 7 idhi tere aguch NGCDF. To tije mawacho ni NGCDF nonego gole kuom wabunge gin kare soyo mane mbaka mong nago saa 3 sani e buch jopiny. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach denduno Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien mawango. Se confirm aparo ni nuwa wacho chien kanyo ne gin dhano apaga bit koro gi santo romo dhano chini apago chiko. Sirikand kaunti ma Kisumu ogolo milome ne jopiny ewi landruok mar nyaldiema ka sani ji 8 pod ithiedho e osiptal. I want to give a commitment that in the course of this April we will give again another 7 billion. Jatend migao mar omenda ochopo e nyim jood bura kendo lando ni sirikal ochwalo siling bilion 7 ne aguch NGCDF ma jood bura osebedo ka bandho. Niang kama napidho eka 13. Men lal maduong' mo donjona kaka ng'ama youth yudo yor pesa oken yo mayot. Jopur magod jope e Ilambwe Ward oyudo lal bang' oula mapek ywero cham e puothegi. Doer winjo pachi 2-3-6 ne wach mar NGCDF mang nogo e mbaka e buch jopiny. To chaka ni weche manyien ni jatend piny Kenya William Ruto wuok mager kod jok machano rocho ratich jopuonjre matindo e sikunde. Ruto koni jonyuol, jopuonj kod jotelo ni kod ting' mar rito nyithindo kendo siemo josiasa mageto donjore kod tije jopuonj. Ruto ne olose kinde nyasi manobagi kar jot mare ma Nakuru mar dhialo tuke drama. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Ekinde nyasi mar dhialo tuke mag drama mawang'ne mane otelie kod jatend piny William Ruto boma maduong' ma Nakuru. Ka mane jatend piny oyudo thuolo mar nyudo elo mane seneta ma Kakamega Cleophas Malala kod josiasa mamoko. Ruto okoni ok noyie mondo josiasa donjre kod tije jopuonj e kaka yoro bedo nyang'ande e kendo cholo mana dwach gi owuon mag siasa e kendo Ruto okoni josiasa obed gi chien. Some politicians here that heard that there were promotions of teachers because of arts. They also wanted to come and participate. But I want to tell them it is only limited to teachers. The promotion is only limited to teachers. It doesn't go to politicians. Politicians tutakutana nao huko nje. Jatend piny mane loso mager bende osiemo ji man kod miluma mar rocho ratich jopuonjre matinde sikul e yor getogi e tuk baba gi mama. As leaders, as parents, as teachers, we must also protect our children from pedophiles and drug peddlers and predators who want to corrupt our children. Sirikal ekoro jiwo jopuonj, jonyuol, kanyakla kod jotelo mar chiwo lwasi makare ne nyithindo e kendo chiwo arita ne jopuonjre mok gitiyo kod joma tindo rietha. We must say no to people who want to corrupt our children with negative ethnicity and negative politics. Your Excellency, we promise you that we will not drop the ball as we carefully and methodically implement the competency-based education. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend migao mar omenda John Mbadi ochopo e nyim od bura kendo yango ni gope ma piny Kenya chulo pinje maoko emomiyo sirikal ne olewo chwalo omenda mar NGCDF. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino lero, Mbadi nonyiso jood bura ni migao mare kawuono ne ogolo siling bilion 7 mar dhi aguluno. Gilony mar e weche mag omenda kod lep mamil kamor kich, jatend migao mar omenda John Mbadi ne osoyo jood bura e ofuko mare kendo tieko mirima margi ewi deko mar omenda mar NGCDF. E nyim od bura, Mbadi onyiso jo od bura
ni gope ma korgi lach ma piny Kenya chulo pinje ma oko emane otucho bengi maduong' mar sirikal kendo weyo dero maduong' mar sirikal nono e dwe mar achiel, dwe mar ariyo kod dwe mar adek higani, gino mane okelo deko e chwalo omenda mar NGCDF. The month of February, the month of March is usually, those are very difficult months for us at the National Treasury and the economy of Kenya as a whole. I want to explain to my colleagues that these are the months. First, you must pay capitation to schools in the first term. And out of the total allocation which you gave for capitation to primary schools, JSS, and high school of 96 billion, 48 billion must be released in first term. The same month of January, Mr. Speaker, this is the time that you pay most of the loans, especially the loans which we took, bilateral loan we took from China to pay for SGR. This is the month that we paid on 16th of January, 10.6 billion for foreign payments. The same January 17th, we paid another 59 billion. Badi bende onyiso jood bura mondo we medo chumbi ka oyango ni kuom dweche adek go migawo mar omenda osechwalo bilion 7 odiochieng' ma kawuono, ka bende osingo mar golo bilion 7 machielo e giko dweni. We have the intention to make sure that there is money released to NGCDF. I want to give a commitment that in the course of this April, we will give again another 7 billion. So that I am in this month, so that I cannot promise next week, because next week we are paying salaries. We must start paying salaries, but I will make sure that we release another 7 billion to the board, so that we only have 1 month in default. Jo od bura kata kamano orwako kisera mar mbadi kod chuny mool kamoko kuomgi dwaro mondo omigi bilion 21 ma ok bilion 7 kende. What we are expecting from you today is 21 billion. The bare minimum and take home as we speak is 21 billion. The minister has responded to our call. He has spoken to us candidly. And remember, as we push, the others pushing. As your speaker, I'll ensure that through our administration in Parliament, Minister, every single word you have said to the House will be fulfilled. And I want to encourage you also, as you have said, that you'll send 7 billion on or before 29th, but if it's earlier, the better, if things work well. Ewi weche mane owach kod jakom komiti mar od bura mochung'ne loso budget machon Ndindi Nyoro ni piny Kenya nyalo rem chulo gope mage. Badi ne ochayo weche makamago kaka mila mag nyithindo, ka olero ni piny Kenya ok nyal rem chulo gope mage. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Tend mbalariany ma Technical University of Kenya ogoyo bade piny ni mbalariany no koro nimo kendo onge nyalo mar dhi nyime gi tayo chenro magi kaluwore kod gope mathoth. To kaka Simprose Okinda lero nwa tuk pod chulo jotich osara kaka dwarore chakre higa mar 2013. Tend mbalariany mar Technical University of Kenya masani to kod machon noyudore kama tek temo lero gimomiyo mbalariany no koro nime gope matara kod ng'anyo mag jotich makinde ka kinde kalure kod deko mar osara kuom higni buora sani. Kane gichopo e nyim komiti mar od bura mochung'ne telo makare kod somo e pacho ka, jood bura nobwok mar winjo ni jotich mag mbalariany no pok ochulo sachgi te chakre higa mar 2013 kane osidhe kaka mbalariany. The man that has been coming was not enough to pay gross salaries. And the Honorable Chair from 2013. Jotelo mag mbalariany no nolero ni gima duong' mosekelo midhiero ni en bedo gi kwan mathoth mag jopuonje kipimo kod kwan mar jopuonjre kind weche mamoko. When the institution was converted to Kenya Polytechnic University College, it inherited 7,000 students, 700 employees. Immediately, these 700 employees were elevated to university level and put on university grades. This escalated the cost
of running the university immediately by acute margin. Unfortunately, this was not funded by the ministry as expected. From January 2009 to October 2013, you already have 8 cohorts of students who are funded as if you have admitted only 5 cohorts of students. The more students you have, the more resources. Because the resources are following students. Right, Professor? So we are struggling to imagine what's the problem. Mbalariany matuk oyango ni gin kod gope maheo bilion 12 kamotingo gope mag chudo ming'ado ga jotich komedre kod bilion 5 mar chudo mag aheri. Your salary is 272 million. And Gross. you said you are net 156. What do you mean net? That is if we pay statutory deductions and third-party deductions. So what's supposed to go to remain is 156. What's supposed to remain? Yes, that's what's supposed to now go to the staff as their net salary. So Yeah. gross is 272, net Yes. is 156. That's it. And then what we normally get per month from the government capitation is 63.3 million. Komiti mar od bura koro dwaro mondo tim nonro matut ne aguche mag omenda mag tat somoni masani ochopo kama ok nyal resi. The committee directs for forensic audit and auditor 3 months. Mudho koro kwako chenro manyime mag mbalariany ni kako ribido riti milome mar migao mar somo e kuma mbalariany no koro chomo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi osingo neno ni gwenge duto maonge sitima e kaunti ma Migori kod Kenya mangima itudo kod sitima. Wandayi ma wuoyo chenro mar pidho yien e gweng ma Midida mani Uriri owacho ni sirikal oseketo omenda maromo bilion 1.6 mar tudo sitima e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa George Juma ni kod ler. Singo mogol kod jatend migao no mar teko Opiyo Wandayi obiro kindeno mamokuom jotelo e kaunti ma Migori ywak ni gwenge mathoth e kaunti ma Migori pok otud kod sitima. Kar chung' Bon Maur en achiel kuom gwengego e kaunti ma Migori ma pod oganda ywago nok mar sitima. Joel Bon Maur mak nyamita moriko ne wuoyo e nyasi mar pidho yien e sabkono ma Uriri, nyasi mane ochope kod jatend migao no mar teko Opiyo Wandayi, gavana ma Migori Ochiliako kod jotelo mamoko ne wan e gwenge mathoth kaachiel kod sikunde pok otud kod sitima. Our people of City Bay never seen electricity. In this ward, which is the second largest in my constituency, about 80% of the population do not have electricity connectivity. I have about 36 schools, which is classified under, what you would call public institutions that have no electricity connectivity. Jatend migao no mar teko Opiyo Wandayi kata kamano ne wanegi keto maino mar keyo sitima e kaunti ma Migori kod gwenge duto e Kenya mangima. Migori kaendi, if I may say again, as the Ministry of Energy and Petroleum, we have allocated in this financial year some 1.6 billion shillings. 50 years after independence, unapata mtu hapa ana stima. Unapata vituo vya umma havina stima. Wandayi wacho ni piny owacho bende osiketo omenda tenge ma idhi medgo gero dag stima no mar gogo. We have secured a funding to the tune of 5 billion Kenya shillings to upgrade Gogo power plant from the current 2 megawatts to 8.6 megawatts. That will go a long way in ensuring that the current shortage of power in this region is addressed with finality. Gavana ma Migori Ochiliako bende ne ochopo e nyasino to ne opuoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom chenro mag dongruok ma opogore opogore ma osekelo e kaunti ma Migori. Ochilo wacho ni limbe mane gitimo kaka telogo moyier e kaunti ma Migori ne jatend piny Kenya William Ruto juma mokalo osenyago olemo. Ni broad-based ni ok bi we kamoro ka kamoro chien. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi, gavana ma Migori Ochiliako kod jotelo moko e kaunti ma Migori mane ochopo e nyasi ni mar pidho yien ne odhi nyime kod siro riwruok mantie kind ogaino mar ODM Raila Amolo Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto. It is very rare to have a president like William Ruto. Onge apology e bede sirikandni. Mind the right marwa. Kenada Lungu Rengo ni one of the rights mwango in bede sirikandni. The formula
to bring people together after divisive elections, after doubtful elections, has never been found. This is the first time. Giwanderruok machal kod mae osenyago kendo pod nyime kod nyago lemo e gwego mag Nyanza. Those who are saying that we must fight for our right, we want to tell you we are tired of fighting. We are not going to fight anymore for our right because it is a right. We should not fight for it. For those of us who still feel we are in the opposition forever, pole kwenu. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jotuo maromo 8 yudo thieth e hospital mag kaunti ma Kisumu bang' gamo tuo mar nyaldiema. Apisa ma ochung' ne rango ngima kod ler e kaunti ma Kisumu, Dr. Frederick Oluoch, oyango ni ji 8 go yudo thieth e sub kaunti ma Nyando, ka jatuo moro achiel mane oyudo thieth e sub kaunti Muhoroni to osethiedhi modhi pacho. Okwayo oganda mondo luw chike mag thiro landruok tuono. Wasebedo gi dhano mang'eny ma wachichgo ni kamoro nobed gi tuoni. Dhano mang'eny kabisa maromo 46 to mago jogo mwase confirm aparo ni nuwa wacho chien kanyo ne gin dhano 15 koro gi san to romo dhano chien 19 mago mopimi ma yundi ni kod tuoni but ni wasethiedhogi magi wuok koro masani nitie gi samo wuogo ni gin dhano 8 manitiere isolation ward kata gimiluongo ni cholera treatment center. Koro magi jomoko nodonjo kawuono, jomoko nodonjo nyoro. Dhano mondo oger cho, dhano bed kod chochegi. Kapo ni wayudi kionge cho, to mano wayudi kidhi ataro mar chik. Mar ariyo, chiemo ma iuse lak ndara kod chiemo miuse kibanda ne waseloro. Koro kik wayudi ne uso chiemo e bath ndara kata in korki ng'ado pineapple kata mananas kata maembe ne uso e bath ndara. Mago lwang'ni piye to lando tuo. Moko kuom jopur e gweng' mag God Jope Ilambwe Ward kar chung' od bura ma Suba North kwano lal bang' oula ywero cham e puothegi kaluwore gi koth mapek mosebedo ka chwe. Giwacho ni yawo mane ni e gweng'no sani koro dinore kendo ok nyal kano pi, gino momiyo oula muomogi e kinde ma koth chwe mang'eny kendo ketho negi nyaka cham. Gikwayo migawo mochung' ne chenro mag pur e kaunti ma Homa Bay mondo yie okonygi kaluwore gi lal maduong' ma giseyudo. Men lal maduong' mo donjona kaka ng'ama youth yudo yor pesa ok en yo mayot. To niang'o ginene maka a calculate loss adhi roughly 1.2 million mano mana tiyo godo. Tadieri mondo mi recover pesa no sani ok nyalre. To puotha sani niang'o dhi te man niang'o dhi nyaka River Lambwe mag kendo gidhi nyaka nam. Kamanya chaka yude kodhi manyien manyalo replace go puodho nikech kae mana olo nyaka gope ka mondo mi alos puodho no mondo mi ka gidhi maber tanya yudo pesa mamalong'o. To anyalo gombo ni mondo mi ka serikal nyalo wuoknwa oko mondo mi oketnwa pigni nikech wantie gi yawo moro moduong' mbele kuchiya luongo ni yawo Magoria. Pino gombo ni mondo ka ber donjnwa e yawo Magoria mondo at least nyalo duoke matin. Ka koth nochwe nyocha moyoro niang' mane wapidho te modhigo nyaka e River Lambwe. Ok en gima ber jokama kata kung'iyo ka youth tiyo matek kendo chandore malich to koth timo gima chalo kodma. Wakwayo mama county gi jalupne Oyugi Magwanga mondo gin kaka ginyalo konyowa e yorni. Bas wadhi yo matin taneno kuse orote maru ma director Hope Tower Konims Academy Kabondo wacho ni amor kod chenro mar Ramogi chopono yo makare. Nyakoro guoko cha pesa erokamano to koro NGCDF to nego dong ne jood bura. Okay. Hello Trevor ma Collins Obuon kata ker mar chokora Kenya mangima Ramogi ler sana ani ten Elgeyo Marakwet kawaneni kawan gi osiepewa kawayuago mana wuon achiel kuom Ochieng' Abudho imosna mama na Rosalina Obuon Nyokongo kowuok Miguye Kobura. Erokamano ahinya Makamu bende wacho ka ni Trevor Wandai is the man to watch in 2032. Erokamano uduogo bang' dakika matin.
didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator, for me, fear and shame just don't exist, because this is how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Negin sigendni lakini aningine samini bazuma ze najichwadi tu yiseche mag thum maneoda mimi nalo jambo la nisombo akili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olena ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ko nyoke dwani to monyo nyargi koro no bimo maya olega ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Morwako kenda pisas mako kwach kiche kaunti ma Kajiado koro timo nonro ewi miyo moro manyogo gi kidi bang'e to nyoroch ratiche mochwe onegi. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, wede nduko dwaro mondo mi sirikal otim nonro kendo maka chije manyalo biro ni otimo kamano. Poden wach momako ganda gi buok, wirani en yo mane ma Agnes Nduku ma jahigni 56 nogo wiye gi kidi kendo roch ratiche monegi. Nonro ofwenyo ni tim makochni nyotimore kinde manduku nyodhi ot to kuo kar math moro e gwenge ma Annex County ma Kajiado. Mimi niliamka asubuhi nikasikia kwa plot watu wakisema kuna mama ameuliwa pale. Si nikakuja kuangalia, nimepata mama amelala, amevuliwa nguo zimefika hapa, hana chochote, amerepiwa, alikuwa amegongwa na mawe. Amerepiwa, ametolewa nguo zake za ndani, ameweka upande wa kushoto. Hii upande wa kushoto. Pata kichwa imebondeka katikati. So ni kama alikuwa amegongwa. Ilikuwa serious injury. Kaluwore gi joneno, nduku nyothuth nigi wuotho mar ni nyomer, chal manyo miye pek ma wuotho nyaka kare mar dak kendo chune ka oyweyo e bath apaya moro. Kidini mapod nyontie kama masira no nyotimore, wachore ni ema nyogo godo nduku. Na hili jambo limetusikitisha sana, hata tukiwa kama wakina mama. Ukimtuma mtoto dukani jioni, aswa awe ni wa kike ni wa kiume, tunakuwa na hofu kubwa na wasiwasi. Kwa hivyo tunaomba serikali tusaidie na tunaomba ulinzi wa kutosha. Na amefanyiwa kitendo ambao si kitendo kizuri. Mama kama huyo si mama ambaye unaweza fanyia kitendo kama hiyo. Wede nduku koro dwaro mondo mi piny owacho odonjre maneno ni oyudo ratiche. Gimedo bende ni noonge kod ywaruok mora mora gi ng'ata e gwenge go kendo chal makama podo mako gi kod buok. Nasikia kuchungu kawaida tu, lakini nile tutajua bado solution gani. Nimepokea kwa uchungu sana kwa sababu mamangu ni mtu mwenye hakuwa na mambo mingi na watu, hakuwa muongeaji sana. Ni mama mwenye alikuwa mpole sana. Sasa hata tumesitikika sana kupata hiyo, kuona venye ametendewa hicho kitendo chenye ametendewa. Kocho posani, ringre Agnes Nduku ni ekarkano ringre ma Kajiado Referral Hospital kirito chenro mar bero. Obila kata kamano, podhi nyime gi timo nonro maneno ni achije mitudo gi tim makochno omaki kendo kaunegi okang' mager. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Jopur niang' koro nyiso mor margi ewi chenro mane pedhi e nyimgi kod Kenya Sugar Board kotenore kod chenro mar biro yiero mar jotelo. Magi ne giyango e kinde mane giromo mane gibedo godo kawuono e boma ma Kisumu, kama giwache ni wang'ni gidhi neno ni jotelo mabiro yier nyaka bed mana jopur.
Bende gikwayo jokanyo mag board ni one ni yiero tim odiechieng' achiel ne zones duto kaka keto ratiro kod adieri e yor luto ombulu. Yes, at an police just document. We will take it into consideration. This document, they may you put a representation, Maggie deserve, kendo they may yiero jogo mabro represent their voices, which mag purniang, ma upogre kaka osebedo igni moko mokalo chien, ma pogo japurniang kod jal ma obiro tiyo ne wuon puodho e puodho is not easy. And jomwa dhi yiero gi, ng'endo teri kanyo because of japur tiang. Oko teri kanyo nikech you are rich, ni nigi pesa, ni ne you are able to buy. No. Wadwan japur yier kati yiero mana ng'ama wuotho gi tiende kago campaign. Be mana ng'ama wadwaro. To kendo nyakwa ng'indo ng'ama yiero mo japur. Kendo the register list mar registers te wadwan mondo kaka wan jopur ka jomuchung jopur nyakwa dhi through. Mwangi magi gin ang'owa gin jopur. Gima ok wadwa ni ng'ato go kura e zone ma iluongo ni Nyando basin. Tae kosetieko go kura to odwa kawo kata piko kata mtoka to ringo dhi Kakamega ochako go kura, koa Kakamega ochako ringo dhi Busia go kura. Mane gima ok wadwar. Omiyo wabro temo gi yore te ni mondo yiero mondo bedo odiechieng' achiel. From here we will take it to the cabinet secretary for adoption formally, now that the stakeholders have given a go-ahead. The cabinet secretary will publish it for use in the elections. Watika nigi weche mag tuke kapok odonje buch jopiny. Eliud Owalo kaka jalup patron mar Gor Mahia nyasi mane obagi e boma ma Nairobi kaendi. Owalo okawo ting'no mar bedo jalup patron kowuok kuom mane en gavana ma Homa Bay Cyprian Awiti. Owalo singo mar chiro mbii mar Kogalo kendo keto chenro mag Gor Mahia uyanga. Gino ma johera mag Kogalo osedwaro kuom thuolo malach. Nyasino ne oyuorie gi jakom Ambrose Rachir, jalup jakom Sally Bolo, jagoro maduong' Nicholas Arum kaachiel gi jakeno Gerfas Okuku. The members have subsequently resolved, after much scrutiny and in the interest of the club, to appoint Honorable Eliud Owalo to the position of deputy patron with immediate effect. We have no doubt that with his love for our club and as an ardent member, Owalo will assist the club in its development programs as he has done previously. I accept my appointment as deputy patron of Gor Mahia Football Club. My primary goal is to bring in fresh impetus with a view to re-engineering, rejuvenating and revitalizing the operations of Gor Mahia Football Club so that we can position it as the biggest and most successful football club in Africa. Riwruok mar Dr. Raymond Omolo Foundation nochopo e kaunti ma Meru odiechieng' ma kawuono e chwalo sir ne timbe mayudore e kaunti no. Riwruogno kokalo kuom jotelo margi matelo ne weche mag tuke Michael Odari nochiwo sir mag lep tugo, opiche, gloves mag jogol kaachiel gi nede mag jogol ne timbe mag Black Panther gi Galaxy FC maduto tugo e leagues makono. Kanowuoyo gi jofwambo, jatugo machon mar Gor Mahia Moses Dube Odhiambo okwayo sir ne jotugo matendo kasiro kony ni Omolo mowacho ni Omolo timo negi kony maber kendo kwayo jotugo e kor gwenge mapacho kaka yor gero mich margi. Omolo okelo negi jesi mondo nyithindo obed ni ginyalo bedo nyithindo maber, giwe madho kong'o, giwe madho njaga, kendo jotelo maber en jatelo mamiyo nyithindo jesi, ok en jatelo mamiyo nyithindo bede ka betre ka nego jowetegi. Nashukuru kwanza kwa ujio wenu wageni wetu, na zawadi ndogo umetuletea. Si ndogo kwetu, ni kubwa kwa timu kama hizi za mashinani huku Meru. First of all, talent iko Kenya, talent iko Meru. Na kunecha talent si kitu ngumu na si rahisi pia. Maana
ni dedication yako kama coach, kama mkufunzi. Kuanzia chini unaweza pata mtu ambaye hajui mpira but akona ile tamaa ya kwenda kujua kucheza mpira. Unaona? Usimnyime, mpatie hiyo nafasi. You never know. Huyo ambaye unamdharau saa hii, kumbe ndiye atakuja kusaidia baadaye. Bas odhi yuyo deka matin koduogo to chako buch jopiny wendo modhialo sechope studio ka Honorable Jared Okello en jaod bura manyando to gi Willis Otieno Okil. Wadhi go mbake wach mar NGCDF ni en kare koso yo ntiere joma wacho ni okonego bed gi wabunge, ntiere joma wacho ni okonego bed gi wabunge. Jatend migawo mar omenda John Mbadi no oro negi bilion 7. Obiro winjore to chenro no chalo nade. Mae mbaka mogo bang' daka matin kik dhi mabor ahinya. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao donge? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yieng' tachaga. Ibiro utenda kama ndichaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Okaja duong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Kicho. Waluong ne polisi. Yes, ajuri. Pape. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mugi TV. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Lwedo chweyo. Koroka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi, tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi, kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Rosemary Ogonya, niwadi duenda nikaka sikiza kodni, di *812 *784#. Tupari ya Ramogi TV en audio duto te. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Wand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Kowuok e chuny boma ma Nairobi,
machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en Rupiny. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidiro tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod mbaka oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Ticha beach kocha kure saa 4 otieno nyaka saa 6 lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba Luo Benga kachiel koda jawa maliet kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo kapela nako ni wangne ka wadokocha nyaka wang joy mari mar Ramogi TV Lungani a boy handsome mandawea roji bed and breakfast. Lungani DJ Koloko instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya gudi. Kawa wachoni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka buch jopiny chakore sani. Wendo modhial ni kod we studio ka endie Honorable Jared Okelo men jaod bura manyando. Erokamano kuom wasechegi. To gi Willis Otieno men okil. Erokamano ahinya Willis. Wachaka ni kod Willis. Wabunge gidong gi CDF ni koso omagi. Ing'eyo ni kar CDF wachak wach ni CDF Coastal Development Fund en gima ber. Nikech nitie gik ma CDF osetimo Turka. Okonyo ji mang'eny loso ndechni, otero nyithindo e sikul, kata school infrastructure projects ma giseloso nitie mang'eny. Gima rach ma ipenjo en role mar mbunge e administration mar fund ni. Koro CDF to dongi to wabunge ma mondo wuogi. Nikech tij mbunge koro wene nga. Koro kanyo mondo adhiye. Tij mbunge onego bed ni en oversight. Ene morango keto tesre kaka sirikal tiyo gi pes jopiny. To sama kuri ikawo mbunge ni tikete ni en bende omiye pesa moro matin odhi administer. Ng'ama bro oversight fund ni. To maendi bende momiyo samoro gik moko timre tinde mang'eny Kenya ka. To kiwinj ka duond bunge wuok motegno. Nyoro kano nyiso ni e-citizen. Ng'ato kawo mana pesa karibu 6.5 billion otere piny ma loka Switzerland. Pok kiwinjo wada ka bunge obet piny ka wacho ni to ma wach malich manadeni. Wayauru chenro moro mar nono kaka gini odhi. Gechido ka bunge boluor. Kecheni bende kara en ga putne moro kama tin mar CDF. Samoro lwete nitie ka ng'owuoyo matek tidhi e kocha. Koro ananeno ni kaber to CDF odong adoga ka CDF to lakini wawach niya jo constituency oyier joggi ma giluongo ni ward development constituency development committee ema mondo tatij gero constituency gi pes CDF ni. To i pesa ni bende committee ni bende inyalo kech revolution masaloso counties. Counties gin organs of devolution. Governor nyalo kata bedo chairman or a member mar committee ni. To lakini en committee mar jopiny. Koro jopiny kata kiwacho representative every ward golo representative to gidhi to gibet piny to giwacho ni pesa mar CDF ma ward ma constituency wani magi e projects modwa timo higa ka higa. To ogonyo lwet mbunge odhi e od bura otitije mar oversight no. Achiel kuom gimodhi oversight en committee ni mondo ng'eni committee ni bende gitiyo gi pesa gi maber. Koro tij mbunge gima giywago ni mobose konyo gi mang'eny en niya ni pes CDF konyo gi timo chenro mang'eny e gwenge. To sama iloso budget mar Kenya ka budget mar Kenya iloso ga e bunge. Koro bunge onego bed ni en odhi obet e bunge sama iloso budget cha. Koro osiepna Jared kobet kanyo to wacho ni wadwa loso maendi budget miloso mar higa ni. To wadwa ni allocations mag ndechni dhi nade. To en bo lobby ni mondo ndara oyud nyando. Kasto bang'e kaka ng'ama timo oversight odog ng'iyo ministry mar roads nito be ndara mano kadho ni dhi los nyando cha be nolose
to bedo lose yo makare. Koro wagonyo lwetgi giwuoge pesa mar bedo administrators, gibed joma timo representation, oversight, gi legislation, gi kad chike. Okay. Jared Okello yie gi wachni gosoro. Gini mae wabunge. Erokamano ahinya Trevor, kendo kuomiyowa thuolo mar chopo e studio mondo walos go gandawa. En oimore ne jothurwa, oimore ne jonyando mang'e ni winjo twak odhiambo ma kawuono. Trevor, kapok adonje e duoko, yiena wach achiel kende niya. Kwang'iyo lwasi mar siasa ma Kenya, nyo Prime Minister Raila Odinga odhi momosore gi William Ruto mondo mege konyre neno kaka wanyalo riwo jo Kenya duto e oula maduong' iluongo ni sirkal. Kendo kanyo gitimo mano nyineno kata mana gwelo ji. Nyo wuok tieng' nyadiriyo mokwongo ne gin jogo miluongo ni cabinet secretaries mane dho ngere luongo ni ministers chon. Kaka nyo Raila oyawo thuoke mokawo jakos jaturkana kuonde duto mulo kaluwore gi nafas matin manyo chiwne. Kanyo koro igwelo jo miluongo ni principal secretaries, jogoro madongo motelo ne migepe mopogore opogore. Bende ochako yawo thuoke malach mochakore gi Kwale, Fikirini gi Nyineno kacha. Kawuono ne wakalo nyingegi nyaka jasamburu moro ma jahigni 36 kende. Bende nyo monge ng'ama nong'eyo, onge godfather, nyo jakom okele mondo mi oti ota chenro duto mag sirkal e migawo motere. Omiyo en kama ber ma jakom oterowa mondo Kenya oriwre obed gimoro achiel. Wan kaka oganda Luo wadhi siro kanyo nyaka chieng' jakom chak duognwa report mopogore. Kowacho ni gicha cha ong'iye mochope kodwa malong'o be onge. To e kaka wasego about tan kata kapok otieko wachneno. To koko ni gini ber, wakonyuru gini mondo mi Kenya oyud lokruok, wadhi chopo kanyo. Yiena duoge penjo mipenjo. CDF koromo higa mar 2003, bunge ma Ol Kalou maniluongo ni Muriuki Karue notero gima waluongo ni private members bill e od bura mano kalo ni CDF en migawo kata pesa monego dhi e constituencies mondo kony weche mag dongruok. Kane pok wabedo kod CDF, e toke kanyo dongruok ne ni kod ng'ukni mang'eny. Nikech inyalo paro dho ne pok aparo no konyuoli malong'o moicha ok ineno. Ng'ane weneno kwade. Kotimano. Ne kosa retire koro rito nono tho. Koro kindego ne joma ne ong'ego yes malong'o ne Moi ema ne itero dongruok e thuchegi. Ng'ata mane pingo kaka wan ing'e ni anyuolawa nonyuolwa jopingo. Dongruok moro amora ne onge. Ne nitiere gimoro kacha ne giluongo ni District Focus for Rural Development. Ne nitiere ndalono mane sirkal ne peyo ji gwen, ikawo dhogi idhi us gi thuon mondo mi dhi ger gimoro, obed chiro, obed sikul, obed osiptal, obed ndara. District Focus for Rural Development ne en mana pach sirkal mane onge pach japiny mane ikawo mondo penje ni to wang' ni igero nwang'o. Ne ibiro tiwacho ni ma emitimo, chok gwen. Mandalo no jomiluongo ni kidhedhe nodich mabor nikech ne gin gi tich mar lawo gwend ji, giminyalo timo bende onge. Koro nikech ne nitiere ng'ukni maduong' ahinya e yor pogo mwandu mar piny, Karue nobedo supported gi ji duto tema ni od bura mondo pesa ma CDF ne kel. CDF ne gikwalo riekono kowuok Zambia. Kidhi Zambia gine mana gichako wach mar CDF. Ting'e ni rieko ji sumore. Koro kane gidhi gisumore rieko gibe gikelo mano ka. Sama nokele kata mana samwaloseni en 2.2 en 2.5 atamalo mar pesa duto mar Kenya mobedo budgeted for. Omiyo kanoromo higano ne giyudo out of constituencies 210, constituency ka constituency noyudo milion 6 kende. Ema nochako godo wuoth. Chik nokalo higa mar 2003, Kibaki okete koke tarik 30 dwe mar 12 higano, to nokotiyo nyaka tarik 15 dwe mar 4 higa mar 2004. Kore koor pesa mokwongo manodhi e constituencies.
Osiepna Willis pikipiki ponki paka mielo inda. Disco. Oh, disco. Disco. Okay. Wacho kama ler. Wacho kama ler. Ni en pesa madieri osekelo lokruok mathoth. Gwenge wa mwawuothe kata kinde mane wadhi sikul. Bende ok wang'e ni ne rach. Akiani Willis ni somo Nairobi kaka oso ni dala. Kisumu. Ni Kisumu, bet berber. Jakibuye. Wan awaja ngana amoso be town. Wan kan wasobe kor gweng. Mine wane choko wuoyo gi lo. To biro to muono sikul. Kendo ka minwa ko biro tiriembi dok mondo ikele. Tiende ni paro mora mora ni ne wanyalo bedo gi classrooms ma permanent. At that time ne onge. Omiyo wawuok mabor gi lokruok ma CDF osemiyowa ok wanyal pimo malong'o. Gima ne oduogo to nikech en gima oselok chikege mang'eny. Obiro gi CDF Act 203, obiro gi 206, obiro gi 2015, obiro gi 2022, oseloke mathoth. Tabu mane nitiere gin ariyo. Mokwongo, kane wakelo wach devolution, makoro ikawo atamalo 15 mar pesa mar piny mosebet timne nonro kata audit mondo odhi piny kucho. Penjo maduong' ne en niya, ni to atamalo 15 ni en odhi te koso CDF bende igole iye. To nwako ni national government, nikech national government dong' gi pesa ka 85%. Devolution kawo mana 15% kende. Pare ni budget mar Kenya sani nyo en 3.4 trillion. Counties yudo 405 kende. Nyo gigo koko mondo megi 450. Giyudo 405 kende. CDF oyudo billion 57 ema gidhi yudo sani. Budget to 3.4 trillion. Koro nyisi gima Rais Ruto dong' godo Nairobi ka. En gima lach mok inyalo wacho wachne. Koro nwako ni akara CDF ni owuoge national government pesa Ruto mane odongo kane mondo bende odhi otiye tije moko manyalo konyo ei dala kucho. Nitiere ji mang'eny mosomo mana nikech CDF basari madinowe sikul nene. Nitiere schools ma kaka an kinde mana bedo MP nayudo schools 7 e Nyando ma pod ni muono gi lo. Bungu Koraga achiel kuomgi, Nyamrundu is another, Kamunda is another. 7 tema pod ne ji dhi gowuoyo. Koro kana adonjoro first term nano ema nakwonga awuoyo gi CDFC kata committee mar CDF mondo mi walos sikunde go te wachako go mondo mi gibede standard mag skunde mowinjore. Koro gima ne wawacho chalo kama. Chike go kako oseloki mang'eny no. At one point MPs ne gin joma waluongo ni patrons mag pesa no e constituency. Tabu mane nitiere ma brother Willis osewacho ka. Ni to katijwa en representation gi oversight. Ucha kudonje administer pesa no nade. Omiyo nogol weche mag wajumbe e pesa no ni gin jomiluongo nang'owa ni patrons. Sani kisomo the new act matiyo sani manyocha jo Supreme Court nigo ge problem. And remember no mewa nyaka higa manyien dwe mar 6 mondo wawere gi weche mag CDF. Iwacho nwa niya onge role mora ma MP play e pesa mar jopiny mar CDF. Emomiyo nitiere that committee CDFC no emaran pesa no. Tijwa kaka wajumbe en oversight. Kama koro wanyalo bedo gi problem niya ni pesa nyoor Nyalenda primary buro tho kacha. To nyoor siling $1,000,000 mondo gar one classroom. To million rumo to otokocho pelento. Mano koro tija kaka ja oversight mondo adhi apenji. Ni to committee nyutere $1,000,000 to karolal kama chalo nade. Kanye role mar MPs emodheye to emogike. Kaluwore gi chik mwatiyo go sani. Okay. To shida ni kanye gi chik no Willis. Bedo gi patron no podi une gi pe. Ni kata teka ni mbunge nie e wach ni. Nikech adieri ma mheshimiwa ok nyalo wacho en ni bedo gi patron miyo gi duond maduong'. Mara ji mang'eny magero ndika ka fund managers, constituency managers. Mbunge ma amua ng'ama fund manager mare. To wabunge mang'eny osariembo fund managers magi. Nikech en e patron. Ka mbunge wacho no koti kodi, tidhi wuok. Wano wacho ni wagola wabunge e gini chuth. Gidhi giti tijgi mar oversight. Kasto committee moyerni
gima owinjore gi mheshimiwa mayie godo ni pesa mosegaor mar CDF osetimo mang'eny. Nitie ji mang'eny mosebenefit e pesa ni, oyudo ber e pesa ni. Mano kik tho, kik wawit nyathi gi besen. Ng'ama dwa wito en mana mbunge ni owuok ka. Besen dwa dongo. Mano osewit. Koro mbunge ni ema mondo owuok ka. Kik nene yo moro amora kata kik ng'we yo moro amora ka. En idhi romo kode Nairobi e bunge. Ka gitimo committees maggi, ging'iyo oversight kaka gigi tiyo. To ok ni mbunge ma Nyando kata Magemi. Ema koro amua ng'ama fund manager mare. Mako wacho ni fund manager no katigo to ng'ano wuok mane constituency. Mane gima gitimo kata mbunge. Koro idhi yudo ka gik matimre mang'eny. Ja fund manager mondo rit tije. Embo bunjo gima mbunge ne wacho. Projects midhi tim mbunge madhi amua. Didi Mwasa no kam bungo chung malo ka wacho ni adhi chiwo basari chik makama. To nitie wabunge moko pok wacho ni osiepe to pok awinjo kiwacho kuome. Lakini nitie wabunge moko ma bose wachi ni sama koro dhi chiwo basari ni omiye mana ne supporters mage. Koma no gone kura. Jok ma onindo kore eme miyo basari. To jok ma opposition ok mi pesa ni. Nikech nitie political otimo balancing mare mar siasa. Koro ma ndi pesa mo wabunge timo godo balancing magi mag siasa. To ok gitim gima no beni pesa ni timo kuonde duto. Koro kik bed nikech jo kumora chiel jo kodiaga no hogo kura ne mbunge margi. To ni koro jo tongle bi miyo pesa jo kodiaga ok yud pesa. Mi pesa ne jo piny duto mano go ni kura mano go ni kura. Koro gol mbunge ka gol siasa e wach ni. Kech ma e wach madongruok. To kwasegolo mbunge Willis kaki wacho no imbe wasebedo kodi ka ndalo mang'eny waseneno kaka wabunge wuoyo. CDF ni eteko margi. Ka koro jodoke papa ching to pesa no be gionge go. Jogi dhi wacho ni jiango. Ing'eyo ni wabro yiero koro mbunge kaluwore gi tich motiyo bunge. Kech tije en tije adek. Representation chung ne ji, yiero loso chike, legislation gi oversight. Ng'iyo kaka pesa sirikal tiyo. Ibro koro ng'i mbunge ka mbunge to in itiyo nade. Maonge CDF. Maonge CDF. Tije gi adek gi. Ing'eni tij mbunge no ken ga CDF. Ma giliere ga. Koro idhi duok gi chien mondo giti tich ma orier nega mondo giti. Koro ka mbunge ma Nyando wacho ni odwa ni mondo ne development ma Nyando timre. To mbunge ma Nyando bete budget e bunge. Kumilose budget. Gima jo Kenya nyaka ng'e ni budget ma Kenya ka gi sani onego bed ni lose ga e bunge. Te budget ni ema projects mag sirikal te yowache. Koro we mbunge mar Nyando odhi lobby samiloso budget ni mondo wach ni wan kaka jo Nyando projects magwa ma priority gani en magi. Koro samiloso budget mar sirikal maduong' pesa mang'eny dong' e sirikal maduong' ata malo 85. Samiloso budget mar ndara ket na ndacha ni. Samiloso budget mar skunde, school infrastructure development an gi skunde ma pok otiek gergi pod gin chuodho ket skunde ni mondo los infrastructure project. Tikalo budget e bunge. Kose kale bunge koro tije no luwo kendo ministry. Ni pesa no akadhe budget machal kama. Be isetimo tenda. To be contractors chope site. Be tich magitiyo en tich mane onego beni gitiyo en tich molore gi kaka onego beni tiye. Koro mane kaka ibong'igi. To mind gino ni pek negi. Mind en tich matek. Tich mayot miya pesa. Abed gi constituency na. Koro ane manya wacho ni ma diger makacha. To moko kuom gi bende ok awacho ni mbunge timo mano. To nitie moko kuom gi mabe waji ong'eyo. Mbunge kosa yudo ni NCDF mare 100 million. Kendo osechopo 200 million sani. 150. Nitie jok makao ni eno kao niya campaign kiti mara bro wuok e pesa ni. Ni 10% mar 150 ni higa ka higa. Mano 15 million. Mbunge tie ka manore. 15 million odiyo okano dhi timo campaign. Higa manyien kacho pigni abich en gi 75 million. Mane gima wabunge ywago. Gichom jo Kenya tir gi nyisgi ni yawa usebedo ku uyalo akaluore gi kaka watiyo gi CDF ma ok tijwa. Waweuru wach mar CDF ni wadhi watijwa mano yernwa ni ema mondo watimi. Koro mibadhi manie CDF gi bro rumo. Okelo gini mibadhi ma Willis wacho no be makata Justin Muturi mane en speaker uma John bende no wacho nyore mbui. Ko wacho ni CDF gi jod bura sebedo gi mibadhi kendo CDF ni en mana pesa magikani mfuko gi magi medo godo pesa gi giwegi to gimiyo mana osiepe gi kende gi joma nogo ni do kura. Mibadhi mar CDF ni en adieri. Mokwongo wadwa Trevor nitiere board
ma pesa no dhi kowuok treasury ok owuog office mbadi to rie constituencies moriere okwongo kalo e CDF board kata National Government CDF board ma bende nochuogi kaka migao makao pesa no kato pogo ne constituencies kage se kao margi mar administration bende wuok mane pesa no. Jogo matiye constituencies kaka fund managers gin jogo matiyo ne CDF board gino gitine constituencies. Koro ka boards ose interview jok mandwa bedo managers tikeyo gi kuonde mopogore opogore omiyo kanyo waonge kod teko mar wacho ni ng'ane ma nyaka ikel ira nikech employer ne opogore but wasebedo gi cases samoro miyudo ka fund manager au kiny nyaka odhiambe nuria muna tije okwamo nyithindo ok nyalo yudo chek mar basari en inene mana kuonde mag ichame amuna gi koro en tija kaka ja oversight mondo adhi anyis board ni yawa ng'ama numiya cha amunde ng'eny terna gouru kama chielo nikech an to hinya koro maybe kugole utere kamoro to dhi chiew koro dhi chako tij koro kuonde aina go wasego e koko to ken tijo mar yiero ni ng'ane ma nyaka itigo do kanyo. Gimanyo Justin Muturi owacho kendo ma office pa Willis owacho o CDF no los ma dwa pogore gi counties matin. County kage se yudo pesa odonjo. Kore ka governor luongo cabinet ko kipoge ne health wadhi mima ma no biro jo road wamiyo uma jo special program unu kauma jo makamano ipoge kose chopo. CDF I wish kata mana ni devolution bende no loss a pattern ma CDF ringe. Wagolo gimiluongo ni project proposals ka higa chakore to proposals gi dhine board mondo gidhi ging'i kabe o align gi tije mag wajumbe nikech wan koro kaka sani ok inyal wacho ni dhi gero hospital mano ok tiji mano tij devolution o kata ni dhi kunyo pi mano tij county koro ging'i ko align gi tije mag CDF kose align to okimi ng'ata tich nyaka chieng pesa chope account kanyo kende umiwinjo ka CDF onge gimoro ne ni pending bills to kendo proposal cha kaka nukete cha ochalo muma dwani luwe ma okibadhori kata dhi bathe kidwa dhi bathe kata ne dwa reallocate pesa mane segolo nyaka ndik mana barua ne board kendo board nyaka bed piny ma approve ok en gima yot ahinya. Situation ma ng'ato nyalo bedo jachir makwal pesa mane oterno nego tim project ni koro project otho nikech ng'ato kawo pesa soyo fukune mano to koro sirkal ni kodi iga ka iga in fact deriyo kata dichiel jo office mar auditor general biro mondo audit pesa go e constituencies te 290 kato gichagi audit pesa mine miluongo ni ngafcha omiyo audit lich kanyo the audit trail en gima serious kuonde ma samoro pesa osechachni seneno ka wajumbe moko osemaki modhi mamoko bende osetue ne wach mar CDF ng'ama oseikore mana mar dhi e jela to nyalo kwale to kaka nolose chagi kako flow nyaka ma projects go tim ma project no bende nyaka bed gi oversight kendo muwuok ka office of the auditor general en gima very serious gima oka nyal yiego kata ka colleagues gatime jogo ma wan go de od bura ni nyalo wacho ni an jo wang'anga nokogona kura omiyo kanyo kikitere wach mar basari lakini otimore aparo ni kuonde moko onyalo timore pok ta winjo kama iwacho notimore kama to kapo ni en gina is very evil nikech ineno ji nyaka gwenyre paro ji ok deri te kata mana nyando kana adonjo 2017 noyiera gi 99% jo 1% nopinga ni ok dwara kanya duogo kendo 2022 nyan gi 94% 6% ni ok dwara koro ok dang' awachi ni adwa manyo jo 6% ka un chal nutheko thurwa ka nyaka ma pesa ma wang' ni ok udhi yudo tiende ni idwa punish wuon nyathi ipanish nyathi nikech makosa mar babane piny sani dongruok en e somo sama kinyi tamo nyathi ng'ato somo nikech wuon gi ne ok ogone ombulu ma bende tamruok gone ombulu no be right mare ma bende katiba oyiene
ito kore dwa tame ni okidwa puonjo ne nyathi mano ok en gima nikare kata matin. To ka luet wuonge CDF ni kaka wache ni to kare ang'o monu weyo odhi e kaunti. Gimomiyo kaka wache ni chal no ride mabe onge kata gima okonyo godo. Gimomiyo ok onyal dhi e kaunti. Weura odhi e kaunti. Ok odhi dhi. Odhi dong' gi Ruto ka. Chik wacho niya, ing'eni gimoro amora dhi luwe chik. Chik wacho niya, atamalo 15 mar pesa ma Kenya mosetimne audit dhi e counties. Tiende ni sama wadwa golo CDF watero wadhi loko chik no bed 17.5. To chik no waonge go sani. Ting'eni chik bende joma nondiko chik ka Willis gini. Noride ni kantie gima idwa loke iye. To warie mar referendum. Jopiny ma nyaka go dhog gi piny. Omiyo kik ng'ato wuondu niya ni ka koro CDF ogol kuom wajumbe ni to dhi ne governor. Mano miriambo. Odhi dong' ne Ruto ka. Koro Ruto ema biro neno kamipoge. Kakoni nyando cha nyawinjo ka ng'ato wuoyo maber e TV. En wanyalo tiyo kode. Terne gimoro matin. Mane kama ne waseyae gi Moi, especially bang multi-party politics ma 93. Kuonde mane opingo Moi te ne ok oneno dongruok nyaka ne Kibaki odonje tich. Koro wawe utimo gik moko maduoko wa chien. Wadwa dhi mbele. Okildong mheshimiwa nigi point moro ni koro oda dong' nang'o malo ka. Ing'eyo niya, gima wabunge pod ok dwa yie. An awacho niya, pesa nitie, pesa nitie. Pesa madhi ne jo Nyando, madhi ne jo Alego, madhi ne jo Seme, pesa no nitie. Dong'. En omiye mana jo piny go. Jaod bura ema goli. Jaod bura emi goli. Wantiere gi mano ok dwar chik moro malich. Mano ok chik moro malich. En an amendment igolo ga patron. Igolo structure. Koro sama igolo structure ma kata inyalo ket niya ni jo piny ward ka ward joromi oyieri representative margi mar constituency development. To ka ward moseromo constituency giseromo ba giyiero ng'atgi madhi kanyo no. To ng'ano kore madhi bet ka giyalo kaka pesa ni momigi mi. Pesa ni odong' 150 ni ok dhi. 150 dong' mbunge madhi. Koro jo piny gi jok ma giyiero gi ema dhi wacho ni koro magi projects modwa timo e kila ward wan gi 150 million. Priority marwa higa ni en ma. Ok en ni wacho ni ka mbunge owuok to pesa be dok ka Ruto. Pesa ok dog ka Ruto. Pesa dong' ne jo piny, ma pesa jo piny. Ng'ami gole wach pesa ni en mana mbunge kende. To siep na bo wacho maber ka endi. Wacho kende nitie wabunge moko ma samoro ka nitie mibadhi osemaki. Mano tayari nyisi ni wabunge lwetgi nie gini. Ma endi e gima wathiedho. Wadwa nwaduoko wabunge magwa otitijgi mar ng'iyo sirikal mamalo ka. Giket tesre kaka dwarore. Kaka bunge. Kasto pesa ma Ruto dong' godo mang'eny ni. CDF en mana 150 million ma jo Nyando yudo. To Ruto dong' malo ka endi gi karibu mana trillion. Achiel almost 1 point. Kagi collect 2.3 trillion. To counties cow around 460 billion. Nyiso ni jogo dong' ka gi karibu 1.5 trillion. Dong' malo ka. Pesa modong' malo ka ni. Koro mbunge ma Nyando gi mbunge ma Suba South. Obio bed piny Nairobi kasa miloso budget. Koro gitim budgeting. Gineni projects moko kopogre macha osedhi 150 cha to jo piny osekawo. Gipangre go kani giwegi. Koro en omedo luwo magi ni maendi midongolo Ruto ni. Maendi pog kama. Miwa kama. Miwa jo Gwasi miwa ma. Jo Suba miwa ma. Jo Nyando miwa ma. Magi projects magwa. To wabet piny ka wabunge gi timo lobbying giwinjre to loso budget no. To gikadhe. Kasto koro gimiyo serikal mamalo ni koro chakuru implement budget makadho ni. Kapo ni kadho no kitimo kaka wabunge no kadho otime cha. To mbunge duogo keto koro serikal tese ni no kade kama. Pesa ndako sewuok. Project dako se lande, dako se time. Contractor mimiyo tijini aomiyo chung tich ok dhi mbele. Injo. Mane gima wacho mondo wabunge magwa oti. To gi sani kaka tire ni. Okiwinji. Ka wabunge wuoyo motegno e bunge Nairobi ka. Nikech ang'o? Ok inyal penjo soko wang' sirikal mamalo soko wang' Ruto ni tiyo gi 1.5 trillion midongo do ni marach. Ka en bende en ga put moro make matin ka 150 million moro. Ko wuoyo matek to kiny Ruto ang' ne or EACC mondo chunguza CDF timako godo mbunge. Koro yudo ka oversight mar Kenya ka otho. Ok tire. Koro an akwayo mana ni wabunge weuru gini ne jo piny oyier jogi mamoko manyatime. Kasto un tiju
mar ng'iyo ni sirikal otiyo maber cha oversight cha utiye malong'o. Ang'o muluoro mheshimiwa Okelo giwe gini nikech Willis wach maler bende ni gini nyalo miyo lwetu bedo thuolo mar keto sirikal tesre nikech onge gimoro momaki go. Gima wacho kendo wanuoye kaluwore kod chike moselok mang'eny around CDF onge role mar mijumbe e pesa mosechope ground kata miloso wach ni Nairobi ka nikech en pesa ma chike matere ground kati mijumbe ma nyando koloso higni 10 kuom ranyisi nikech an achiel kuom wajumbe ma wuoyo mang'eny kendo wuoyo pile kendo wacho weche makonyo Kenya kata kiloso to pesa cha en automatic obiro dhi teko wajumbe no gole pesa no te mana gi decision mar High Court mokwongo mane wacho niya ok unyal bedo ni oversight gima un bende une involved koro mano no chik no golo wajumbe te e wach pesa ni gima wacho ni kamoro nyalo mako mijumbe kaka yor mibadhi wacho ni kaka pesa jo tueyo matek kako bar nyalo bedo matek unless iwangi tek mini koni an jela no be thurwa mang'iyogo koro gima samoro mako gi en niya iyudo ka en mijumbe be nigi kembege matimo contracts mag gero sikunde gero kiang'o gik migero ke office chief office assistant chief koro en jagedo kambi ne manyinge nitie ma en sole proprietor en michule gigo mane mibadhi mosemako wajumbe mang'eny iye kanyo nikech odwa ni pesa cha nikech kwale tek either way but kitiyo kode gi kambi ni manyingi manitie to koro timo to counties to koro lich molo kata marwani iyudo ka county kuom ranyisi county moro moka biluongo iyudo ka jok miluongo ni executive county executive ka maluongo ni ministers le CCs ka to gi chief officers gi to gi jomotele assembly kia majority ya minority go gine magetimo contracts go te kembe go be mana make gi to gine magechulore koro iwacho weche mag pending bills moleo tiyudo ka kembe weg jok matiyo kanyogi to ichulo te koro contractors maonge relationship maber gi jo county go ema pesa gideko niwinjo en ni koro samoro kaka jo EACC bende overstretch too far bebedo matek nikech gibe gin limited a number of employees to gi infrastructure mag investigations otherwise chieng' makoro Kenya yudo systems malong'o mabiro tiyo joma tiyo county assembly ka imako te gidhi dala ka itiluwo gi samoro wajumbe ma bende gajo tije moko mag CDF bende omiyo role mar MP e pesa no sani to onge mar adiera to mana kaka nawacho wang' teko bende nitie joma nonyuol gigo ma en kama chik moketi ne emodwaro in fact ng'ato nokona ni the laws were made to be broken ko omiyo ger jela nikech nong'e ni jomoko wang' gi tek dhi ketho chik cha koro ne ng'ato ka an mohero luoro chik ok jachaka donje gik makamago emomiyo ineno ka Nyando nigi ripode malong'o nyaka nadonje ofis ok anyalo wacho sigana kane pok achopo but nyaka donj Nyando oriere karula nikech pesa go dhi kamonego gidhiye. Okay. Adoni koro wadonge dakika 10 kende mondo watieki to wadonja ne weche mag siasa mopogore gi CDF. Sadi. Necha ko di Willis. Jatend piny Kenya William Ruto nyoro no wuoyo kaka wacho ni nitiere penj madhi biro higa mar 2027. Penj no ok odhire. Kendo en gi chenro duto mar kalo penj no mano yiero mar higa mar 2027 kendo wachni to sewuoyo mang'eny kendo wacho ni onge ng'ama dhi yombe. Idhi yomb William Ruto. Ing'eyo ni kineno ng'ama nyap kodhil kae mago koko ni wadwago ng'ama nyap emago wuoyo mang'eny debed ni Ruto nigi teko ili galinga pi jakom kata ndalo mag gidhiga campaign kae nigi teko okiwinje kogo ga koko en wach mana rito iruru ng'ama udwa kelon an aonge tabu to ng'at ma pile pile nogo koko ni ano ng'ama nyayomba onge ng'ama nopenji iluor ang'o oluor makata ng'ama osegine saye onge to gima wacho ka bedo serious kore niya Ruto onge support moro amora Kenya ka in fact kuma Ruto nyalo yude moro matin en mana kodhi kalu omiyo sani ko Ruto dhi kata liete moko ne bed no dhi personal relation mane ma kara koro Jojo osiep na nen godo gi Ruto mondo dhi elien Ruto Joji omono ji kawan mondo dhi oywa gosiepewa
koro loke chalo state function. Ruto support mare ne entiere piny masawa, joko oseweye. Koro biro manyo Kaluoka mondo yude liet moro matin mondo kowe. To dhi yudo. To mano kata gi sani anyalo koni ni ok onyal yudo Kaluoka 100%, kata 80%, kata mana 60% bro thage. Jo Kenya odagi Ruto nikech kako otiyo gi uchumi. Gimotemo lombo wagodo ni koro miyo yowuot Luo mokariyo waziri, ni koro joluo ni ya serikal. Joluo ni ya serikal to Willis Mosiep na maja Nyalenda nindo kech kata sani godino mawuoyo kodini. Sama wuoyo kodini Eunice Mosiep na ni e hospital tuo pesa tamo yudo. Kaka thiedhre. Sama wuoyo kodini nyar Konyango mawuok Sakwacha. School no riem ne olor school kapod onge school fees madhi university. Jopiny winjo matek e wach mar uchumi. Koro bete serikal mar jomoko wacho ne serikal oyier ng'ato bet minister, ng'ato bet PS. Konyo jaluo gang'o? Nikech policies mag serikandno to kelo ne hinyruok. To gima temo ga nyiso kendo wacho ber aromo go osiepna ma Jared ng'eno osiepna kabisa. Ni nitie line moro ma jomoko temo kawo ka. Tadwaro caution jothurwa. Ni sama jo Kenya tamore Ruto ni. Kik bed ni joluo kende ma dibet ni supporte. Ni miye liet. Nikech bro kao ni akang' moro bowuok ni chal ma joluo gero weche mag opposition. Ni ka jo Kenya dhi koni to gin gidhi koni. To jiodagi Ruto ok nikech kabila mare, jiodagi Ruto nikech policies mage inyo japiny. Debed ni policies mag Ruto tiyo maber. Ok apar kata ni okuche mowe gi doye. Debedo be kata mayot kobiro Kaluoka endi to kembe tiyo. Nyithindo dhi sikul, thieth tire maber. De neno kaka joluogi do wacho ni serikali to tiyo onge gimi pingo kaendi wadonje. To gi sani koko magore Kaluo en koko moro ma psycho fancy ma kumo dhi konyo godo jopiny to onge. Jomoko wacho ni udi pok wadhi kuro waboyro development, waboyro dongruok. Ok wadagi dongruok enda tiro mare, wacho dongruok ilose bunge. Penjuru ng'ani ni policies ma koro biro godo gi maenyo jopiny gi, nyithindo maonge tich gi. Mano neg ndalo maandamano kata mana mago die magazimio mana 2023 dak chul gi e fidia. Bebi pendo manyaka sani pok ochul fidia ni. Jo mano nege gi dak teri gi e kot. Timuru gimoro manya konyo jopiny. Wan mane gimoro ka Josafina wang'eyo ni Ruto to wach ne gi jopiny oserumo. Gima jopiny manyo en wuoth manyien nigi dhi kanye. To kapo ni in jaluo kata ja ODM ando ka ja ODM ma Josafina. Tiero jakom adier. Nyisuru jakom ni association mare gi Ruto ni miyo koro Ruto mieno chilo kuom jatelo inye mana kaka riwruok mare gi Uhuru cha kano chopo kidhi go kura ema no hinyo jakom. Jared, joluo dhi chung' gi Ruto higa mar 2027. Mokwongo adwani wakete kama jakom baba Raila Amolo Odinga koro osetayo siasa mar Kenya kuom higni 40. Kendo kinde duto mosedonje siasa mar Kenya gi kumo chiko notayego pok wabedo gi lal maduong' ahinya. Omiyo ken makosa bende no decide ni sechegi koro dwa konyo President Ruto tich. Wan gi Willis onyuolo wayudo ka Raila ni e siasa. To joma ne gichako godo makamoro nok ong'e kwande maber no se ter enam gi ahiti. Omiyo kanyo neno ni ogo kona oduog mondo kony William Ruto. Ong'e moloya, ong'e molo Willis. Poko wito joluo be nyaka nene. Onge siasa makoro Raila osewito joluo mobolo lwete ni jothurwa gini koro wang'ni otamowa pok notimo. Omiyo ong'eyo gimotimo. Ruto no sign contract ma gi jo Kenya no dhi tiyo higa 5 e tam ne mokwongo kotiyo maber tichaki dhi yiere kendo chung' to dhi chung' nyose wacho ni odhi defend kome ma bende en right mare. To bende onge president nyaka ne wachak weche mag multi party ge ma osetimo tam achiel to tam mar ariyo weyo ka Mandela ni an koro kadwar gichung' te to kendo giyombo te. Ok awach ni giyombo ahinya, ilando gi te. Koro mar Ruto ni kaka kine tamre lande to wadhi neno 2027. To gima nyalo wacho ne jo Kenya chalo kama. Nyo wayuare ka higa mokalo e weche mag finance bill manyo Gen Z oketo liet dala kaka besa. Ma manyo omiyo wadonje sirkal. Kendo kanyo wadonje sirkal gi yawuotwa mwalongo ni experts. An kaka jalo manie od bura aseneno matunda mang'eny
ma Honorable Mbadi osetimo. Kawuono ne wan kode commit billion adek midhi gwer koruso in dam manyocho kwamo nikech weche mag budget. Ne okone moko bo kwame koruso in dam 3 billion odhi mbele. Obiro miye pesa kuom higni 4 mopogore opogore. Nyie neno pesa mo sign under Article 223. Article 223 ni nyalo tiyo gi pesa chieng' ni kele bunge bang'e mondo luoke. Mano chiko yienegi. Nyie omiyo Homa Bay 2.9 billion magidhi gero dual carriage way madonje Homa Bay kendo kalo Homa Bay nikech welo dhi bedo Homa Bay. Mano 2.9 billion ok en pesa matin madhi tiyo Homa Bay. To gi ndeche mang'eny midhi timnwa Chemelil, Mamboleo, oseketo gik mathoth. Kawuono neno Honorable Wandayi kanene Migori. Nyocho ose akara, osewuothe counties wakate. Kendo yudo ka teko ne mang'eny odwano dhi e thuche wakocha. Nikech wambe nyo wewa oko. Omiyo ok dang' wawach ni Wandayi muchiemo gotieno kawuono to ata dhi nindo kech kaka. No mana paro ni wagine wachipen wach mar jowa modonjo e sirkal. Wamor ni gidonjo, wang'i kaka ginyalo konyowa kanyo. Kaduoge wach mar 2027, Ruto njo sign contract mar higa 5. Samo wantiere ne koko timo hiki 2.5. Iwinjo ja klas 6 ok mi penj ma jo klas 8. Keche gima jo Kenya timo sani. Okete ne itieko klas 8 timi penj miteri e form 1. Mano curriculum machon CBC ni poka winje maler. To ng'ato ni e 6 to osekete gi penj mar jo klas 8 ditise na rem in koro igoli. You have to go home. Wawe Ruto tie chope klas 8 cha. Mano wachike higa 5. Kose chope 8 to wanene to dhi kodwa nade penj. Ka penj odhi oreme gi experts mabe nyo wamiye muwuok korwa gi. Ruto dhi dala 2027. Kako dhi to pod akia. So onyalo dhi dala 2027. To bende gini, siasa ma Kenya nyo chopo kama chalo kama. Ka jo Gen Z ka olawa 1 hour. To ineno ka Ruto dhi mo gazette jo military to occupy 47 counties. Tiende ni no chalo ng'ama dwa miyo jolweny teko mang'eny kuom timo tije koro magarita e piny Kenya. Problem mane nyalo bet kata ka Gen Z no gole to bende osemiyo jo military teko. Ni dhi nyone Minister mar Education General Onyango, Minister mar Health Brigadier Willis. Koro beda military state. Ingeni kama jolweny bende waseneno. Burkina Faso ineno kaka timore. Kama jolweny osekawo, gibe kara gichamit ne ok gidwa weyo. Iwinjo. Tiende ni jakom Raila Odinga gi experience ne siasa, geria kuma thoth ma en go. Nyo neno situation manyo Kenya dhi donje gi jolweny manyo ja Kenya mora poko paro. Ji wacho ni koro jakom notimo makosa nonego we kose we modhi ma jolweny odonjo. Nyisa kaka idwa golo jolweny mondo koro duoge lwet civilians mondo waran piny ni kaka wadwaro. Ting'e ni jalweny en ng'ama onge chik kech mokwongo gi suspend constitution mane Willis osomo ni en koro koti courts koro okti kara koti mana martial courts. Koro ne en chaos ma jakom ogolowa ma jo Kenya ok ong'eyo ang'eya. To jakom ni en ing'eni kobet piny kama to seneno nyaka 2037 kuma dhi we siasa. In fact an be kanye makora we siasa 2037 adong gi yombare adhi yombo 2027 mang'eny maybe wang' ne adhi yombo gi 95%. Kato 2032 adhi yombo gi 96%. Kato kora exit siasa manyando ok ma Kenya awacho manyando kabe koro Roma. Koro jakom osenene nyaka 2037. Omiyo ene mwalu abe poko wito wa the last 40 years. Koro higni 3-4 modong mbele. Ema dang obed gi wasiwasi. Okay. Ya dong bang obed unfair ne jakom. Kama sakuro ba wangu padi manika mwende weche. Drugini uziru. Sama wangu wano jare dukelo jaon bura manyando to Willis Otieno kilero kamano. Sai mama wangu kanya kama weche nromoro buch jopiny. Wabro neno kaka weche dhi mbele ka endi antire ka Wilson Ochuka jaka boch kobita kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija ja ndingo panga jo nyakachi dendo no Ombija taya nyakuar pesa unendo maber jo kama ero kamano piki kian piki
Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance.